Anonyuola Kibera Line Saba. To ung'eyo kaka Kibera Line Saba chal. Wadake udi matindo gi jonyuolwa te. To gigo osebedo katimore mang'eny kaneno gi wengena. Mabe gik manomiya jiwo mondo adonje siasa, mondo abed duol mar mon mok nyal konyore. To gigo medo timore pile pile, to onge kuma ji ringe. Kata dhako gore gi chuore, ok onyal dhi donjo ne dichuono. Nikech ka ng'ise donjo ne tang' idhi in kure. Idok mane odno. Koro bedo matek ahinya. Koro githo dich, to kuom tho dich ni, samoro kata tho wuoke. En gima ok ber kata matin ne oganda. Koro ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ero koro ka indi wawuoyo kendo wago mbaka wawacho ni kuonde jot gi nitiere mag piny owacho ero tin gin mana 6 kende, 6 gi ni kanye, mag riwruoge ji giwegi gi gin kanye, ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo kuma kuonde gi nitie. Nairobi kae mang'eyo magin legally mar serikal, aparo ni nitie achiel mantie Karura, manolos gi Affirmative Action Fund. To gima lit kendo malit ni ji te paro ni women reps emoningo bed ni gero udigi. Women reps igone gi mana kura kaka igone jok moko te. Joma mine gocho e 290 constituencies Kenya ka. So en responsibility mag jogo te mogone gi ombulu. Mond giteng pesa maloso kar konyo mine. Ok en responsibility mag women reps kaka ji paro sani. Kata sani kaka piny no bedo mager gi weche mag femicide, ji te penjo ni joma mine pok owuoyo nang'o. Joma mine wuoyo to joma chwo be nyaka wuo, nikech mine go kura ne joma mine gi joma chwo. Koro ma ok en shida mar joma mine kende. Kiduogo kama ipenja ni ji ng'e nade, onge chandruok malong'o mar serikal, nikech be ging'eyo ni ok gidhi kodwa maber ahinya. Koro ing'e ni ok ginyal tele wachni. Koro matin mantiego, inyalo yudo mana information margi either ka police kopo ni ikonyo nathi, kidhi ka police ikoni ni ka ok wanyal